koro ng'ato kik bed ni ng'ato kata ka tuo mar kansa ni noire kata notimo gimoro marach ema tuo manyalo mako ng'ata. Koro dhi e hospital machiegni kodi to koseyudi ni in kode, luri gi thieth makare tibiro dak mang'eny. Koro samoro ng'at manyalo dwaro my services ayuda Kibera level 3 hospital an gi clinic na Bombolulu Kibera kanyo iluongo ni Until Medical Clinic. Namba mar simo samoro ng'ato dwaro consultation en 0726 065 899 0726 065 899. Eru kama na to kansa ni inyalo thiedhe morum chuth kosen gino mako yudi godo to igaya kinde ka kinde kokale kemo. Wa inyalo manage joma seda kod higni kata mana 20 gi wiye. Nitie joma bende koro osebedo declare ni gionge kode kendo. To but cancer inyalo yude kendo kiseyude dichiel okoni koro idagadaga kamano nego bende idhi thieth king idhi ge pim king iga kinyalo yude chak inyalo yudo machielo kendo koro koni kiyude dichiel koro dhi kamano koro nego bende idhi hospital machiegni kacha icheki kamano. Erokamano ahinya Dr.